Tuke mag manyo simbo mag FA ochopo kidieny ma semi-finals ka timbe ang'wen mayudo loch e tuke quarter finals magin Chelsea, Southampton, Manchester City kod Leeds United dhi yagore tuke ma kamago manyo loch mag tukego. Leeds noyudo thuolo ma kamano bang' loch e opich achoma bang' wuok amodhi mag gonde 2-2 gi West Ham e bwo dakika 9 ma bende chik noyie. Manchester United dhi rado kod tim ma Manchester City dhi rado kod Southampton ka Chelsea dhi makore kod Leeds United tukego mochan tugi tarik 25 dwe ni. To misjudge it. Bowen